moko ma bende gavana oluoro machalo kata kaka MP, machalo kaka senator. Gin bende kodho ne onegi mok ginegi report to nyaka joka chike itgi, nyaka joma concerned chike itgi mane gima dilosi. Apani panina to osiro mana wach ma wawacho ni bedo ni wan gi funds gi omiyo seche moko wiji ok ti. Koda gimone gi choka jogweng' odhi obet yo to kapok CDF onge tiro ka yono samoro koro ogar kabisa. Koro anta neno ka nitie leadership moro ma ing'eni ne wan gi MPs Jaramogi Giri ne gin MPs ndalo ma bende CDF ne onge to gik mane gitimo tombo ya giripo iparo nyaka sani. Mar adek Lazaro Kanyambok to wacho ni MCAs ok nyal oversight nikech ng'eny gi bende gibedo funded gi governors, to mano bende nyalo bet adier, lakini ji mang'eny mabedo funded to be pod ok yombi. Actually seat mar MCA moloyo thurwa to siasa mar oganda mar clan mar dhoot iyudo ni duong'ie moloyo kata mana funding ma ng'ato nyalo ng'ato nyalo miyi. Koro koseyieri to seyieri, kata wan nitie joma ne wafand ma koro tinde kawuoyo to nyalo kata wacho ni ng'ama ok nyal to sachi manigine to nimiye pesa. Koro funding to ok apar ka en gima koro nego ni ka ng'ato ng'eni pesa jasiasa ochayo pesa gi koni mago ne nokomayi gi thuon gima nimiye. Koro mano to konego mone oversight. Ability kata mar somo bende nitie, kech ng'amo somo to nyalo yudo winjo report e yo maiye, lakini ng'enyne to en integrity. Inyalo yudo kata mana dala committee mar school kata mar kanisa kok otiyo maber, nitie jodongo ma bende sombgi to ok odhi malach, lakini kama mibadhi nitie to gineno piyo kendo gikwero. Koro wabed mana jo adiera, bedo jo adiera no duong' moloyo somo, duong' moloyo pesa mane in go. Kamano. To bende iparo CPA George Magomba ni wach mar civic education ni gimoro monego bene timo, onego puonj MCAs gima chik ne tiende en kendo kaka onego giti kode e kinde momigi thuolo ni, nikech gin gima giserito kuom kinde malach ahinya, bende gisebedo ka giseyo Senate kuom leo kadho chik ma kama mondo mi jatend piny Kenya okete koke. Kamano. Apani civic education to important kendo en gima onego capacity building mar MCAs nyaka wa continue go. Ang'eni ko yier CECs gi directors to gidhi ga Kenya School of Government, kendo idhi tiegi mondo koro ging'e ni koro gin jo sirikal gi kaka sirikal tiyo. To MCAs taneno mana ka gin ga conference gi moro mar association gi mar assemblies to gi speakers ka bende meki gi chief whips bende dhi meki gi. Ok aseneno a lot of capacity building, although nitie NGOs moko ma bende temo area no Ford Foundation giri. Tapani somo ting'eni ji somo pile kod ibed mana mariek ka ng'am gi degrees 18 to kisomo buk moro matin kata gaset nyaka iyude gimoro mikia. Koro aparo ni chik ni to chike te nyocha ne winjo ka Justice Odunga ne waluonge skul yala ni Lakwena wacho ni budget onego bedie minyiso go jopiny ka chik oloki en civic education moko kata mar MCAs kende kata mana jopiny bende onego bed ni nitie fund moro ma ka chik oseloki tibiro iloso ing'iso gi ni mae gika mjano wacho public participation ne udwaro kama to mae kaka koro tieke to mae implication. Koro apani education gi engagement no onego timre mang'eny. To ing'eyo Cleophas public education ji okete oyuma kabisa, to en a potent tool. Naneno kata mana wach ma CDF ni ng'eni MPs moko ochoko ji to chieng' ne mogole basari to basi penjo ni udwa ni gino dhi mbele koso udwa ni gini odhi e gini county jomoa michek sano jogo donge komna sei ni gini koro gini jakom kia gima wacho. Koro gitime gima kisungu wacho ni cynically, yani itime mondo nene okay uramo ni nyakwa tim korera timo nugo wane kumudhi gi public participation nuno tok gin joma dwani mondo time ni mondo giwinjie pach japiny maiye kaka japiny nene. To kichako time ni mondo iwinjie pach japiny maiye to mane ka policy ni koro nyalo bedo pro people.
at the moment one thing cynical policies mang'eny are not makonyo jopiny. Erokamano ahinya. Kendo